Nyikwa Ramogi nitie pogruok e somo budget gi finance bill, tabling of finance bill e assembly. Budget kawuono odiochieng' en mana mar jatend migawo mar omenda, treasury. Tiende ni CS Njuguna Ndung'u dhi somonwa kwawuoyo e budget wawuoyo ni koro waseparo ni wadwa choko omenda maromo kama madhi riembowa higa mangima kowuok sani kendo nyaka chop dwe mar auchiel higa manyien. To e budget ka wang'iyo ni wadwa spende nang'o pesa ni kwawacho ni wadwa yudo maromo kama ere kama wadwa tere wamiyo migawo ma kama imiyo migawo ma kama imiyo migawo ma kama to ewi budget ka ibiro kata nyisi other policies measures miketo mondo economy obed stimulated tiende ni mondo economy odongre wang'iyo ni uchumi ni dwa wuok kama entie to odhi kama e next level e yo machalo nade mano e budget ok en ni kawuono ji dwa bet piny niwacho ni gol wach motor vehicle tax cha gol oko wach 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 VAT on sugar cha gol oko ah ah mano koro kiny nobi kiny sama koro iwuoyo about finance bill. Mano koro kosesom budget nyaka rom gajwa. Eh. Kosomo odiochieng' ma kawuono, odhiambo ma kawuono, bang'e odiochieng' ma kiny, jood bura biro bedo ka yudo thuolo mar twak ewi paro mar chik mar omenda. Mano emiwinjo ni finance bill. Ka osekadhe, okolokore Finance Act. Correct. Mano chik, Chik. mano mar omenda. Bas, budget kisomo en mana ni pesa adi madhi e dongruok, adi madhi tiyo e riembo sekta mopogore opogore nyaka higa mano hik omenda mar higa mar 2024 25 rum ma bende biro bedo ka rumo dwe mar auchiel mano mar higa mabiro. Sharon wachnegi niya gikawo gini kaka sama ji dhi dwar gwenge mwawuoke nitie kit luo joluo timbe kitwa gi timbewa nitie gima iluongo ni hunting and gathering lakini wan koro wawuoyo e hunting tiende ni manyo lee sama wadhi manyo lee for example wawacho ni wadhi manye nang'o wadwa wuok ka gi guogi to wadhi tiyo gi tonge to wadhi tiyo gi machalo kama kama mondo wayud lee mano finance bill lakini budget en ni we are imagining kata waparo ni lecha watimre nade wayude koro kwayude to wapoge nang'o ng'ano makawo bade ng'ano makawo ng'udi ng'ano makawo tielo kamano kamano koro budget chalo gima koro wa assume ni oneg le to le romo kama to waromo kama ng'ano makawo ang'o ng'ano makawo ang'o ng'ano makawo ang'o mano e budget lakini dwar mano e finance bill ere kaka koro wadwa nego leni wadwa tiyo gi tong' wadwa tiyo gi gik tools mopogore opogore guogi ni ka kamano kamano mano koro e finance bill mano koro kiny nobi kiny kwaseng'eyo ni mae target ma wan go mae kaka wadwa spend but koro kiny koro wawuoyo kaka wayude wayude nang'o kanyo ema koro osuru biro donje nini nini to mheshimiwa miyiero piny kanyo no koro biro bet piny to wacho niya an a support kata reject it will be debated koro finance bill gi budget opogre budget kawuono inyisi mana estimates gi kaka idhi ti gi pesa no po nono ni wayude Kanyo ichwalo kanyo e yo makare. Koro nikech jopiny mamoko bende naloso kotenore kod